Nyaka jodongo kawan kama ji, yani piny onge oruma. Piny onge oruma. Wakete redita ni matin awinje habari masachi. Jesus Christ. Jesus Christ. Hey, mi angowa. Ok nyalre. Anan sani magi mok nyalre. Sani ok nyalre. Min nyithindo. Biane uruka gi nyithindo gote. Ne mana baba don nguono ne baba ine motelo ga ko arwako nyathi ge maber nu nguono ne baba okadal kata miyo manindo ke umbinge imbe ne sani ngaduong bed kocha ok ibed buta sama bedo but nyithinda wan bed bathe kono unge gima timore aneno ka habari obiro matek mi arwako piny obiro matek piny sani an gimoro amora ok adwar kaneno ka mbech mogo idho sani 350 olande redio minena ting'o nineno gini sani olandi ni bech mogo 350 koro gima dwarore en ya iko bed gima rach ok orach en mana gima ber nikech odwaro miya bed machwe sani adwa dong ka tedo adwa dong ka tedo koro gima timore en ya in kata obedo ni duong sani tiki kama aneno ka tiki biro batato poda koro gima timore inge kaneru maber dong kaneru wang'eyo unge kaneru dong mama awuoyo kodi dong ing'eyo koro gima timore en ya sani bech mogo idho lwalwa uru nyarma lwalwa uru maber aluoka di kanye awacho niya Nyasaye achiel abrogo ni uwi abrogo ni we duoka iwinjo mise bed ing'eyo ni ang'a ng'ongo ine medhi ine luwe wang'ayo idhi yan nasewuok dala wa mabiro koro imbe dhi gimolandi ineno gini olandi gimoro ka olandi ondiko kawuono ni dachama ngotodo bech mogo idho onge gima nyalo an sani aofa mar dak kenda an jatuo yani ok bi decrease nikech koro onding'o dhi dala kaw mama uni idhi rite maber ugo maka udhi dala rieyo kaka wacho ongikwongo winjo ni nyathi ne dachama ok adwa wach be ok onego luonga ni wuon ng'ato sani ne luyo mama kaw nyithindi ondiki dachama ng'e gari chips kuku miya pesa kor kadhi luyo in pe chip kuku jaduong katek to ine midhi bwana mane dala wade bwana luyo mari kendi bana koko manane mabro dar we dala ni udongi ke abro dar wadi ki wadi ni twadi mane oto to wadi dala ko bana ba life tek ni abedo gi nyithinda paga boro kama class chida kote kasto ni idho nyaka 350 mogo manyocha nyo siling 50 ni sani gidwaro miyo ni adher ya mo nyocha sedongo manyocha jiluonga ni wardrobe